Siasa ni Boyd Were kachiel kod Philip Aroko koro misiem mogik kaluwore kod tulo ma osiko muoch e campaigns magi e piem mar laro kom mar od bura ma Kasipul. Duol matayo yiero mag ombulu pacho kaendi IEBC ne ogoyo gi fwai maromo milion 1 ng'ato ka ng'ato kaluwore kod lweny ma yande gi nyayo ma ji ariyo nowito ngimagi. Walter Nyambaga lero wachni. Bang' winjo bura mar tulo mar ng'ur manyoni e mesa mar aput ma winjo ng'ur ywak kod tulo ka duol matayo yiero kod yore mag ombulu pacho ka IEBC. Duol no koro thalo jachung' kar kende Philip Aroko kod nyawadgi mar ODM Boyd Were kod fwai moyugno maromo milion 1 kuom ng'ato ka ng'ato. Omenda ma IEBC okoni nyaka chul boseche 48 maka girem to gibiro neno bor mar bad sirikal. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Aput mochwe kogno kodalu talala mukwana maneo loso magero koni apudno oyudo Philip Aroko kod Boyd Were Ngondo kane kod ketho mar siayo tulo maneo kelo tho mar ji ariyo kod inyruok mar ji mamoko monywando nyako fam kich maneo dhirakore kod jogo mane rakore. Astonishingly, when police officers attempted to arrest suspects in relation to the violence witnessed on 6 November 2025, the officers were attacked and the suspects freed by persons associated with one of these candidates. I have signed a document, Political Decency and Peace Charter for the political candidates. I just want to state here that myself have been a peaceful man. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul. IEBC bendo yangu ni tulo ma Kasipul ichwako kod moko kuom apisas mag county ma Homa Bay kendo duol manona thuye kod Wedea mochung' ne riwo Uganda jo Kenya kanyakla NCIC dhirakore kod apisas go. This committee is seized further of intelligence reports corroborating the allegations of interference by the Homa Bay County government in political activities within Kasipul constituency. This committee condemns the use of public resources and involvement of public officers in political campaigns, as this is in contravention of Section 14 of the Elections Offences Act, Cap 66. Kuku maro mukwana ekoro golo siem mager ne josiasa ma ibiro yudi kachiayo tulo nibiro neno gima ne nyuogo neno e wi kogno. Should any violation of the electoral code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification. En geto mageto chiwo siem mager ne josiasa mibiro gogono kod weche mag tulo ni siem no nyalo tieko geno kata dwaro mar josiasa magombo chung' ni ma ng'ata ma ibiro yudi kod ketho lek mare nyalo lwari Lwanda. Walter Nyambaga, Ramogi TV, log tich mar IEBC, Nairobi. Kwa kanyo ni ogai mar ODM Oburu Oginga oseyo josiasa madwaro pogo duond buch ODM kowacho ni ok bi timore e bwo tende. Kanolose gwenge marungu, Oburu nowacho ni ODM